Tend bad obila mar Okwach Kich ochako ayanga nonro ewi tho mar jaod bura machon ma Lugari Cyrus Jirongo manowito ngimane masira mar apaya kogwen mar tarik 13 dwe mar 12 higa montiereni. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango chiwo ler, tend Okwach Kich oyango ni nonro mawiye yango ni Cyrus Jirongo nowito ngimane bang' nyamburko mare kod bas mar kambi mar Climax tuomore rigiri kar saa 8 mar otieno. Bang' penjo bedo mathoth ewi ler mar tho mar jaod bura machon ma Lugari Cyrus Jirongo bang' nene boma ma Nairobi kinde machuok motelo, bad migawo mar obila mochung' ne timo nonro ochako choko neno madhi konyo yango gino manokelo tho mare, ka gie sani chal mar gache en achiel kuom gigo ma obila mag Okwach Kich oyango kaka kar nonro maduong'. E ote makende mochwal e mbui mar Okwach Kich, nonro mosetim yango ni jatelo no nowito ngimane bang' nyamburko mare tuomore rigiri kod bas moting'o jowuoth kar saa 8 mar otieno gi dakika 19 kamoro ni Karai e apaya maduong' ma Nakuru kochomo Nairobi. Obila lero ni bang' bedo kod tuomruok, nyamburko mar Cyrus Jirongo nong'ielore mita maromo 25 ka bas manotuomore kode noduogo chung' mita 50 kowuok kama masirano nobetie, ka bang'e jowuoth mane nitiere e basno nodhi nyime kod wuoth bang' bas moro machielo kawogi. E nonro masani omak kod kidieny mar Okwach Kich manono thoe kod mago manono neno kendo puodho pek mar neno mitero e doho, Okwach Kich oyango yudo wang' dede manyiso kaka masirano notimore ondamo machuok kende kowuok e kar medo mauta moro mong'ere ni Eagle. Kaluwore kod tipo mar wang' dede, kar saa 8 kod dakika 18 gi nyirni 40 mar kogwen, Cyrus Jirongo nodonjo e kar medo mauta kowuok yo ma Nairobi to ok nomedo mauta. Saa 8 kod dakika 19 gi nyirni 10 nochung' e rangach mar kar wuok mar kar medo mauta no, kendo saa 8 kod dakika 19 gi nyirni 19 nolokore korka chwich kendo chimo apaya e yo ma Nairobi. Saa 8 kod dakika 19 gi nyirni 25 tipo mar wang' dede nomako bas mar jowuoth katuomore kod nyamburko mar Cyrus Jirongo kama nowite ngimane kanyo. Obila oyango ni gisedayo dho jariembo mar bas manotuomo gach Cyrus Jirongo, jal mong'ere gi nying mar Tyrus Kamau Githinji masani owe thuolo kod rambum ka nonro dhi nyime ewi ketho mar kelo tho kaluwore kod riembo marach. Jariembo no obila yango ni dhi chopo e tesend obila ma Naivasha tarik 22 dweni e nonro mamoko ka ji 2 moting'o jaus mauta kama ne Jirongo ochung'e kod jarit makanyo bende osendiko dhogi kaka nobedo otieno ma masirano notimore. Tend Okwach Kich bende oyango ni gidhi nyime kod timo nonro kaka wuodh Cyrus Jirongo nobedo kinde machuok kapok oyudo masira kod jogo duto manolosoge otieno manobede kod romo moro e kar kuoto kuong' makare no Oasis e boma ma Nairobi. Obila mag Okwach Kich bende igeno mar dayo dho jogo manoidho bas manotuomo gach Cyrus Jirongo kendo bang'e chwalo duoko mar nonro margi ne apis jamin buche ma pacho ka ODPP. Cynthia Onyango, Ramogi TV.